Tiera musikanyo ni good morning okinyi makawuono ni eki manyasayo telo ma wachakwaro mokendo ma en chenro mar chunywa chamana kokale wang jowi mari mar Kala TV achiel kachiel kochakore sani nyaka wono kanyo sa uchiela mar odiochieng. Kawuono en kanyo tarik 19 dwe mar abich gani mar 2026 en odiochieng mar Tuesday kala tieng tich ariyo gi dholuo kendo wasero jokairi mondo mi asero jokairi mondo mi watare kodi par kanyo nyalo yudo wachiel kachiel amano kokalo mbui mari mar Facebook kachiel koda kamano mar YouTube bende nyalo yudo kanyo e mbui marwa mar X kachiel koda kamano mar TikTok mana kimanyo kanyo Kala TV kamano mar Facebook imanyo kanyo Kala TV live. Nyinga en Brenda Genyo nyasuba nyanam wading'yo kanyo ni to gina ogini ma osebedo katimore pacho kaeri kata weche mage matrende pacho kaeri gi seche gi eki gi odiochiengni eki makawuono e chenro ni mar chunywacha. Kawachako kanyo mokwongo en kanyo ni oganda jopiny ng'anyo koro to donjo odiochienge mar ariyo odiochiengni makawuono mano ng'anyo mabende oganda ma pacho kaeri koro to wuok godo oko tung' mosuo koda ka piny owacho mar Kenya Kwanza motelie koda ka Laktar William Ruto mabende jatend piny Kenya ewi medruok mar bech fuel. Inyalo paro kanyo ni ndalo 4 mokalo piny owacho yande nyocha ne omedo kanyo bech fuel mano med kanyo ka nengo mar petrol no med gi omenda maromo kanyo silings 16.65 ka koro to nidhi use silings 214 ginu gotonglo 25 mane bech fuel sani mano bech nengo mano super petrol ka diesel no med kanyo gi omenda maromo silings 46 tonglo 2.9 kando mano nyiso ni koro teuse silings 242 koro tonglo 9.2 mane kaka nito med bech fuel kanyo mano juma mokalo wachno mabende nonyuolo paro mopogore opogore mag oganda e pacho kaeri kendo oganda jo Kenya koriwore koda ka jokanyo e sekta noero mar wuoth jokanyo mochung'ne matatu mating'o jowuoth kachiel koda ka nyamburko mamoko ne owuok oko tung' mosuo kendo owuok oko mager koda ka piny owacho ka giywago mondo mi koro to duok negi chien bech mafuta e pacho kaeri. Kata kamano piny owacho osebedo ka lero kanyo ni magi duto timore kaluwore koda ka ng'ikruok mantiere piny mangima mano mar fuel ka ipimo kanyo ni e ywaruok kata tulo kata dhao mosebedo kadhi nyime pinyogeko mag Middle East nitiere kaka yande koro to ne okelo chochni e weche goeko mag fuel gino mabende koro to miyo bech fuel omedore kendo odhi malo. Ng'anyo no chakore odiochiengno manyoro ne ng'anyo mar jokanyo sekta noero mar wuoth jokanyo mag matatu mating'o jowuoth ne jowuok oko odiochiengno manyoro ka gibago ng'anyo margi e kuonde mopogore opogore e pacho kaeri kaka odiochiengni makawuono ng'anyo makamano donje e odiochienge mar ariyo ka bende gi seche gi eki mwaloso nang'yo kanyo e boma no eko ma Nairobi chenro mag wuoth pod omedo mana bedo koda ka ng'ikruok malich mokalo kendo koro to oganda jopiny jogo madhi e tije gi kata yore gi mopogore opogore chuno gi mondo mi oti koda ka tiendgi kaluwore ni onge nyamburko kata matatu moro amora ma osewuok oko mar neno ni otimo tije gi kaluwore koda ka ng'anyo ma gidhi godo nyime. Bende kuonde mamoko e apayano eko mawuok Nairobi kochomo Mombasa ni nono kendo onge kata mana nyamburko minyalo ne ka ringo kata ka kalo magi duto timore kaluwore koda ka ng'anyo mano timore odiochiengno manyoro mabende koro to ni odiochienge mar ariyo. Jokanyo e sekta mar wuoth kata jokanyo mag matatu oramo kanyo ni ng'anyo makamano biro dhi nyime nyaka koro to gichope winjruok makare koda ka piny owacho ma pacho kaeri man kokalo kuom tend migawo mar teko motelie koda ka migosi Opiyo Wandayi. Mokwongo ne wang'iyo to odiochiengno manyoro ne chalo nade ng'anyo nero manotimore pacho kaeri odiochiengno manyoro. Ng'anyo makamano noweyo ka ji maromo 4 nowito ngimagi kendo oganda buora bende koro to nowe koda ka hinyruok mopogore opogore mane giyudo bende mwandu mathoth nolal kaachiel koda ka mwandu mathoth mabende nokethi odiochiengno manyoro ne waneno ka nitie nyamburko moro manowang' ok na nyamburko achiel but nyamburko mopogore opogore e sechego eko mabende jopiny nobago ng'anyo. Ahinya ng'anyo makamano bagi e gwego eko mag Nairobi e kaunti no ma Kajiado e kaunti no eko ma Nakuru, Eldoret, gwenge go mag Ukambani mano Kitui kocha mano no ng'anyo no eko no chwe chieng' kata kamano e gwenge eko mag Nyanza koni no kwanene ng'anyo no ahinya. Wadhi chako kanyo mondo wane to ng'anyo ne chalo nade e gwenge eko mopogore opogore odiochiengno manyoro to ahinya boma no eko ma Nairobi mabende oganda mabuora no wuok oko mar ne bago ng'anyo makamano. Parni obila bende no wuok oko mar rakore koda ka jo ng'anyo achiel kachiel kendo ne ima
nomako thoth jong'anyo mathoth nomaki odiochieng'no manyoro mago jogo mane obila oyudo rando kane timo bago ng'anyo makamano. Bende obila notiyo koda ka iro malungo wang' mar ne keyo oganda go eko mano bago ng'anyo to ahinya mano eko ma Nairobi mano mana Nakuru, Nyeri kachiel koda ka kuonde mamoko. Wadhi ng'iyo kanyo ni to ng'anyo makamano ne chalo nade odiochieng'no manyoro. Hapa ni wapi? Ineno kanyo kaka ne chalo ne en ng'wecha koni koda ka kocha mano between jong'anyo kachiel koda ka obila amane temo kelo kwe kendo mondo mi chenro odogi e wang'e. No kanyo kaka jong'anyo noramo kendo ne giwang'o kanyo tiles e apaya. Kata kamano odiochieng'ni ma kawuono bende weche mag arita kwe oseridi malich mokale bombe mopogore opogore pacho ka irito ahinya kuonde go eko mane ng'anyo makamano obedo e odiochieng'no ma kawuono. Kaka nasewacho ni kanyo ng'anyo no weyo ka ji 4 owito ngimagi kendo oganda buora bende nodong' koda ka hinyruok mopogore opogore. Bende oganda mathoth koro to nomaki koda ka obila kendo chwale station obila mopogore opogore. Ka wach madonjo en ni Central Police Station OCS amano OCS ma Central Police Station Chief Inspector Dishen Angoya iluongo ni Dishen Angoya omaki odiochieng'ni ma kawuono mano bang' kane oweyo thuolo jogo mano omaki e ng'anyo ji maromo 64. OCS migosi Dishen Angoya omaki koda ka obila kendo nodine station obila Malang'ata bang' kane oweyo thuolo ji maromo 64 ma bende obila no omako odiochieng'no manyoro kendo nochwalo e station obila ma Central Police Station mano bure Nairobi. Weyo jogo e kothuolo ma odok pacho kata kamano okawni namba mager mar chike ne bende koro make ka wagino kanyo ni ibro chwale nyim do odiochieng'ni ma kawuono ka idonjo ne koda ka ketho mar ne weyo oganda go eko thuolo. Wach ng'anyo makamano bende koro noweyo ka mwandu mathoth nokethore. Nitiere iwacho ni joma undu nowuok oko kendo riwore koda ka jong'anyo kane gimayo ji aching'. Inyalo ng'iyo kanyo kane ng'iyo mbui neno kanyo pichni mopogore opogore kata video mopogore opogore manyiso kanyo kaka ne oganda moko koro to chudhe moko nowuok oko mar ne mayo jopiny aching'. Kendo nitiere dukni mathoth ma bende koro to notur bende nwaneno kanyo kama owang' nyaka nyamburko moko bende no wang' kanyo nyaka iluongo kanyo ni station kata apisas mag duond buch siasa mar UDA. Mago gin moko kuom kethruok mag mwandu mar waneno kanyo kachiel koda ka dukni moko iwacho ni notur kendo koro to joma undu noriwore koda ka jong'anyo mar ne kwalo jopiny. E seche nogo bende nwaneno kanyo ka chenro mag wuodhe obedo koda ka ng'ikruok mapek bende chenro mag skul bende nobedo kanyo koda ka ng'ikruok mapek kabisa. Mago gin moko kuom gigo eko maneno kanyo odiochieng'no manyoro. E seche mane mago timore bende kuonde mopogore opogore ka waduogo tanya Nyaluo Nyanza wakaeri jogo mariembo lori jogo mariembo loche mano kowuok e kaunti no eko ma Homa Bay ne jowuok oko gid bende ka gikwedo malich mokalo medruok mar bech mafuta ka bende giwacho kanyo ni bech mafuta koro to medore ma chuno gi ni gitiyo go omenda maromo 10,000 gi wiye mano ka giting'o kuoyo ka giwuok e bomano eko ma Mbita ka gichomo bomano ma Homa Bay kata kuonde mopogore opogore ka gitero omiyo gid bende ne giwuok oko kendo giriwore koda ka jowetegi mobago ng'anyo e pacho kaeri ka gikwedo malich mokalo bech fuel. Maere kaka ne joriemb lorigo ne loso.
na ukichekizi magari in fact zote zinalipwa loan. Hii inalipa loan, hii loan na tuwezi lipa loan bila kazi. Unaona? From here now we can just an example, hii itoke hapa iende Mbita irudi, almost unatumia 50k. Sasa hujalipa, hujakula, unaona, polisi hujapea kitu kidogo. Sasa tunaumia sana kama sisi watu wa operators za heavy trucks. In fact, Kenya 70% zinatumia I think DSL. Na sasa hiyo DSL ndo hatuwezi pata rahisi. Kuenda Mbita unatoka hapa na kuenda Mbita kurudi, mafuta unakunywa 10,000, hujanunua mchanga, hujauza mchanga, wewe hujakula, unaenda kwa nyumba bure. Kwa hivyo tunataka hii CS yetu Opiyo Wandayi ingia hii kati ya mafuta, umsaidie Kenya. Tuko na huzuni, tunaumia. Natoka Homa Bay nikienda Nairobi. Shida imetuweka hapa, mafuta imepanda sana. Hakuna vile mtu unaweza operate kazi, abiria wanalia, mafuta iko juu. Ukienda Nairobi tunaweka 16,700. Hiyo pesa inaishia hapo, hata ya car wash ibaki. Pesa ya abiria ukiweka mafuta inaisha hapo. Hata kulipa loan ya gari peke yake ni shida. Tajiri wameshindwa kulipa loan. Hizi magari zote zitavutwa. Tukikaa mwezi mmoja mbili hivi, hizi magari mnaona mpya, hakuna gari itakuwa kwa barabara. Zote zitaenda na watu. Rakabana magiro kanyo ni joriemb lori kowuoka gwenge komaga Homa Bay bende koro to wuoko kendo giywak ni ginyore malich mokalo kalore koda ka medruok mar bech fuel. Wach makamari no miyo jotelo kata jokanyo e sekta no ero mar wuoth to nyanya jokanyo e sekta no mar matatu motingo jowuoth ne jobedo piny koda karomo makende koda ka jatend migawo mochung' ne weche goeko mag teko e pacho kae Migosi Opiyo Wandayi. Kama bende romo makamano koro to ne ok odhi makare, winjruok no tamore kendo weche no bedo maliet matamati ka ywaruok mapek no neno e kind jotelo goeko kama bende giramo ni ngang' nyaka piny owacho kuong dog piny magi winjre koka gibro neno kanyo ni gidhi nyime koda ka tije gi e pacho kae. Bende kano chopo kanyo midhiambo ne waneno kanyo ka jatend migawo mar arita maiye Migosi Murkomen no wuok oko kendo kano loso e weche goeko mag arita kwe ma pacho kae kalore koda ka ng'anyo makamano mano neno ng'anyo mabere no weyo ka ji ang'wen owito ngimagi, joma thoth koda ka hinyruok mopogore opogore. Oganda Buora bende no maki, oganda Buora bende lalo mwandu gi mopogore opogore. Jatelo no wuok oko kendo kwedo malich mokalo tima kamano. Kata kamano no golo chika kata no golo kanyo siem mager. Ogolo kanyo siem mager ni nitiere josiasa moko e pacho kae ma Migosi Murkomen koro no wacho kanyo ni ema osebedo kasiayo tulo kata ne osiayo ng'anyo makamano. Ni nitiere josiasa moko ma bende koro no osiayo jopiny mondo mine wuog oko bag ng'anyo makamano. Migosi Murkomen no wacho kanyo ni gitimo nonro kendo josiasa makamago koro to idhi maki achiel kachiel kibiro donjnegi koda ka ondamo ma ibo kawnegi ondamo mager mar chika ka idonjonegi koda ka seyo tulo e pacho kae. E seche nogo bende Migosi Murkomen wacho kanyo ni wach mar nok mar mauta okomako pacho ka kende, to wacho ni mauta omako pinje te modhure pacho kae ni gino momako piny mangima. Kano wacho kanyo ni piny mar Ethiopia to koro to onge koda ka mauta kaluwore ni mage pinje goeko ma mauta yae kachopo e pacho kae. E seche nogo bende koro to omedo chayo malich mokalo jotelo go manie kweth makwedo piny owacho ma wacho ni osebedo ka siayo oganda jopiny mondo mi koro to owuog oko ka kwedo malich mokalo Laktar William Ruto ma en jatend piny Kenya. Migosi Murkomen wacho kanyo ni ne kinde mane en ker machon e pacho kae Migosi Muigai Kenyatta nitiere kaka koro to oganda jopiny no wuok oko kana obago ng'anyo kendo joma tatu no wuok oko kana bago ng'anyo kalure koda ka medruok mar nengo mafuta. Kata kamano ne ok otimore kaka sani kalure ne gidhi nyime koda ka tijegi to ne ging'anyo ka gidhi nyime koda ka tijegi kendo matatu ne nyalo yudore makamana ni maeri makawuono no neno ma dhi nyime sani ni eki en mano mabende koro to joma tatu no bolo tijegi piny kendo onge nyamburko moro amora mano yiene mondo mi oringi to nyanya bombe goeko machalo ka Nairobi, Nakuru kachiel koda kama moko. Maeri kaka ne jatelo loso e midhiambo manyoro ka bende poro medo golo siem mager ne jopiny mondo mi owe wuok oko ne ng'anyo makamano. High fuel prices. Even though our constitution protects the right to demonstrate and picket, it is quite unfortunate that today's protests have once again been hijacked by political actors
for political ends. Whereas we take cognizance of the fact that fuel prices have risen significantly as a result of ongoing global political crisis, looting, violence, blocking roads, and vandalizing public and private property can in no way bring down the oil prices. If anything, the disruption of transport and closure of business can only worsen the situation. The government, led by the National Treasury and the Ministries of Energy and Transport, are taking steps to engage with transport stakeholders to explore the ways of addressing price increases, and we are confident that the talks will bear fruit. We are, however, concerned that although most parts of Kenya were peaceful, criminal elements in some parts have been mobilized and deployed by rogue politicians to target government projects, property, personal property, pro-government, and also property of pro-government leaders. The looting of Ketia supermarkets owned by a member of parliament who supports government, the burning down of UDA offices in Wote in Makueni County, and the torching of 2 trucks at the site of Rironi Mau Summit flagship project are not a coincidence, but a calculated move to spread fear and intimidate government supporters and innocent public servants. Coupled with the recent violent attacks on Ms. Rachel Wandeto, who passed on this morning, we are witnessing a clear scheme where a section of political class is making incendiary statements to fund intolerance and ethnic bigotry and organizing gangs to spread terror, sabotage government projects, and profile and intimidate those of different political opinion, especially those who support government. We wish to reassure the country that the government will do everything in its powers to protect lives and property, and at no time would lawlessness be allowed to take root in any part of our country. We will intensify our fight against organized crime and its sponsors who are hell-bent on propagating anarchy. The full force of law will be brought to bear on the organizers of today's violence and wanton destruction of property. In fact, it is about 348 of them have already, perpetrators have already been arrested. It is quite unfortunate also that 4 Kenyans in today's violence, which also saw more than 30 people, it's unfortunate that we lost 4 Kenyans in today's violence, which also saw more than 30 people injured. It is very regrettable that there are politicians in this country who measure the success of opposition to the government by the number of innocent lives lost in the demonstrations they organize. This is the lowest form of politics and the most wicked manifestations of self-interest. To the leaders who have been profiling Kenyans of different political opinion and calling them traitors, we shall hold you personally responsible for the lives lost and property destroyed as a result of your statements. You will be answerable now and in the future. I commend Kenyans who went about their business in peace, and actually, largely in most parts of the country, Kenyans went about their business in peace, but also there are some public transport owners who protested in peace by just keeping off the transport system without really interrupting other people's lives. And we regret, in some cases, disruption of transport and businesses that have been looted, including a supermarket in Naivasha, which, as by the time we were coming here, was still facing invasion by goons. Let us remain calm as Kenyans, as relevant government agencies address the issue of fuel prices. To those traveling, our security agencies are under instructions to ensure our safety. All the roads that were blocked have now been cleared and are ready for safe passage. I thank you. When I was in Denmark, I was a black Muslim lady, right? Manaka
Mana kamano mano iluongo kanyo ni Migosi Kipchumba Murkomen mabende kanyo jatenda migao mar weche go mag arita kwe pacho kaeri kane loso kanyo mano midhebo manyoro bang'anyo mano biro ka odiochieng'no mano bede pacho kaeri odiochieng'no manyoro. Gi sechegi eki chenro mag wuodhe koro mago matuche ni chenro mag wuodhe pod ni koda ka ng'ikruok kendo oganda osewuok oko mar moko mach e apeyni mano e kaunti no eko ma Narok. Ang'iyo kanyo pichni eko ma alure mbui kaka chalo sani kaunti no eko ma Narok oganda jopiny osewuok oko kendo osebago ng'anyo kaunti no ma Narok ka gikwedo godo wach medruok mar modhi mabende sani koro to medore e pacho kaeri mane odiochieng'ni ma kawuono ma ng'anyo no koro to donjo kanyo e odiochienge mar ariyo. Jotelo mopogore opogore e pacho kaeri osewuok oko ka kwedo malich mokalo wach ng'anyo makamano kama bende jagoro maduong' maduono buch siasa mar UDA Migosi Hassan Omar bende koro to wuok oko kendo medo kwedo malich mokalo oganda jopiny kuom bago ng'anyo makamano ka gitudo ng'anyo no kod ka jotelo go manie kweth makwedo piny owacho to ahinya Migosi Rigathi Gachagua mabende en jatend duono buch siasa mar DCP. Jotelo go koro to wacho ni magi gin weche go eko mag siasa modonje iye kendo gitemo wacho ni piny mangima ni koro ka ng'ikruok e weche go eko mag modhi gino mabende koro to kelo medruok mar nengo modhi e pacho kaeri. Bende moko kuom jo od bura ma pacho kano wuok oko odiochieng' manyoro ka gin bende ne giloso koro ka jopiny kendo gidwaro mondo mi koro to piny owacho wuog oko mar neno ni nengo modhi odok chien ka bende koro to gimedo chaya malich mokalo medruok mar nengo modhi ma giwacho ni dhi hinyo ngima oganda e pacho kaeri. Odiochieng' manyoro kata midhemo manyoro ane waneno kanyo ka Migosi Opiyo Wandayi noyango kanyo ni duol mar EPRA koro to dhi lando nengo manyien mar modhi kama erino miyo waneno kanyo ka nengo modhi koro to noduok chien. Super petrol ok oduok chien kata matin en oweya kuma entieno ka mano mar diesel mano oduok chien gi omenda maromo Sh10 otonglo nono 6 kamano koro to nyiso ni idhi usi omenda maromo Sh232 gotonglo 8 bende mafuta mar taya manyocho komedi mano neno kanyo ka koro to med beche malo nyaka omende gi omenda maromo Sh38 otonglo 6 nono kanyiso ni mafuta mar taya koro to idhi uso omenda maromo Sh191 otonglo 38. Mago notimore kanyo midhiambo manyoro kotenore kod ka weche go eko mag mafuta kachiel kod ka ng'anyo mabende sani koro to dhi nyime e pacho kaeri. Kik idhi mabor med mana kete wang' jowi ni mar Kala TV achiel kachiel weche gi yudo kokalo kanyo weche manyien mabiro ni kanyo saa 7 saa 10 saa 1 saa 3 mar otieno pod wafuno ni kanyo to chalo nade weche go eko mag mafuta. Ka waduoge kaunti swa kaluo koni en chenro mag wuodhe kata chenro ne odhi e wang'e kaluwore ni oganda mathoth kata jokanyo mag sekta no mar wuoth ne ok owuok oko mar ne bago ng'anyo mak mana ni jomoko ema ne obuono mar ne tero nyamburko mar stage and whatever omiyo chenro mag wuoth ne ok obedo gi ng'ikruok ahinya to kata kamano ne gibedo go kata mana matin ka boma ni Kima Kisumu jokanyo e sekta mar wuoth ne oloso kora ka jofwamb weche maeri e kaka ne giloso. Nyinga iluonga ni Charles Omondi Obuya an jakom mar riwruok mag weg nyamburko ma Kisumu County. Waduto wariwre gi jokenya moko kawuono mondo wanyis sirikal ni ok wamor gi nyongesa manyoketi ewi mafuta. Wakwayo ni mondo sirikal mantie ong'iye yore duto mag nyalo duoko nwago mafuta chien. Jokenya sani odire mok nyal kata mana gima nyocha walando nwa medo 50% e fare otambre ok nyal tiyo. Kongane Shem Ochuodho an jakom mar Basback ma Kisumu. Temo kwayo jogo ma wayiero magin jotendwa ma wayiero gombulu mondo gikonywa ging'iye ni to gin yore mage mag nyalo konyo godo jokenya. Jakenya man piny winjo matek kalure gi nengo momedi. To bende en adiera ni other countries kwa compare ka bet bay nitiere piny. So watemo ng'iso jogi ni gi swallow their pride, let them go back to parliament mondo ging'i ni gin yore mage mag nyalo konyowa godo kaka jok matimo hala kendo kaka jogo magirito. Peter Onyango Otieno an jakom mar riwruok mar jo taxi e Kisumu County. Akaw thuolo ni mokwongo mar gone jowa erokamano kuom bedo kod kwe kane wawacho negi ni ok wadwar koko lakini wawacho ni ng'ato ng'ato beda beda kama entie kod gache. Awacho ni en hinyruok ma wayudo maduong' kaka joma timo tij taxi e Kisumu County
and also Kenya as a whole kaluwore gi nyongesa manyicha sirkal otimo mafuta moter malo kabisa. Kora kwayo sirkal ni onego gine kaka ginyalo nono mano mondo duoknego mafuta piny, nikech tero mafuta malo hinyo ohandwa. Ohala mwatimo jomoko kumwa kawo mtokni gowi, moko kawo loan e bank. To ka ok wanyal timo ohala pile pile mowinjore mwayudo ohala, to nyiso ni lal no miyo moko kuom gechewa inyalo ywa. Lal no bende hinyo familia wa, nikech ohala ma watimo kata tich mwatimo ema familia wa tegemea. Mago jokanyo sekta noero mar matatu mano e bade ma Kisumu kaeri kane loso kanyo odiochieng'no manyoro. E weche mamoko ni weche goeko mag siasa medo bedo maliet e pacho kaeri kendo mano kanyo odiochieng'no manyoro ka governor e county no ma Siaya Migosi James Agri Orengo ne jolimo kanyo county no ma Homa Bay, kama bende ne Migosi James Orengo limo kanyo gwenge machalo kaka Kasipul gwego mag Karachuonyo kaachiel koda kama moko. Kata kamano wechego maluorore mbui en kit loso mane jatelono oloso godo kawa koro to ne oloso kanyo koda ka governor ma county no ma Homa Bay Mikayi Gladys Wanga. Mano kotenore koda ka wechego eko mane jotelogo wacho diere mane gintiere gwengego eko mag Nyakach mano chieng' Saturday mokalo e limbe mar duond buch siasa mar ODM mano mong'ere kaka Linda Ground, kama bende ne gimedo seyo malich mokalo jotelogo mag Linda Mwananchi. Migosi James Orengo kane loso odiochieng'no manyoro ne omedo seyo jatelono e wechego ma bende koro to gisebedo ka giwacho kaluwore koda ka en ywaruok gi tension mwasebedo ka nenore madhi nyime pacho kaeri e wechego eko mag siasa. E seche nogo bende piny Kenya kaachiel koda ka jokanyo makelo ne ratich oganda koda ka jotelo mopogore opogore pacho kaeri bende wuok oko kendo kwedo malich mokalo tim makoche manyocha timne nyadendi moro e pacho kaeri mong'ere koda ka nyingno mar Rahel Wandeto, ma en achiel kuom jogo ma jowere pacho kaeri ma bende yande koro to ne omonji koda ka achudhe moko adek manolo kuome acid kaluwore koda ka era maneno godo ne jatend piny Kenya Laktar William Ruto. Mano bang' ka nyadendino yande ne ogoro tatu mar jatend piny Kenya Laktar William Ruto e dende. Ne ogoro tatu makamano e agoge kendo sebedo ka otang'o tatu no ne jopiny mano kokalo mbui mopogore opogore. Maeri en tim makoch ma bende koro to oganda jopiny tanyanya jokanyo ma kedo ne ratich oganda owuok oko kendo kwedo malich mokalo. Gidwaro mondo mi koro to okaw ndamo mowinjore mar chik ne achudhe adek manotimo tim kamano. Bende Laktar William Ruto jatend piny Kenya odiochieng' manyoro kokalo kuom mbui mare mar Facebook mano mar X bende nowuok oko kane kwedo malich mokalo tim kamano ka osingo mar biro neno kanyo ni chijego eko manotimo tim kamano omaki kendo kawnegi ondamo mowinjore mar chik. Mano tim kata an bende akwedo malich mokalo, akwedo kata an wuon ng'ato ka ng'ato nigi ratiche mar ero jal mohero e wechego eko mag siasa. To siasa en gima rumo kendo siasa en gima lokore e kinde ka kinde, omiyo ok ber ka wamonjore kotenore koda ka wechego eko mag siasa. Ka wang'iyo mago matimore pinje maoko, wach masani koro to kelo luoro malich mokalo e kind oganda tanye pinjego mag Afrika kamoting'o nyaka piny Kenya en wach tuono mar Ebola ma bende sani koro to ogore e pinyno mar Democratic Republic of Congo DRC kendo tuo makamano koro to oseweyo ka ji maromo 131 osewito ngimagi e piny mar DRC. Seche nogo bende ji maromo 513 bende koro to yangi ni pod ni koda karanyisi mar tuono kata gin jogo ma bende koro to oseyangi ni koda ka tuono ma bende landore malich mokalo koya kuom ng'at achiel to nyaka kuom ng'ama chielo. Piny Uganda bende noseyango kanyo ni giseyudo ng'at achiel ma en jago moro ma jahigni 59 ma ichich godo ni nyalo bedo ni koda ka tuono mar Ebola. Omiyo pinje mag Afrika koro to ikwayo mondo mi obed motang'a kendo oikre ne tuono ero mar Ebola masani koro to tucho e pinyno mar Democratic Republic of Congo. Kaachiel koda ka pinje mobodae wacho ni mondo mi pinjego eko koro to bedo koda ka motang'a kendo ji oritre mar neno ni ok gigamo tuono mar Ebola ma bende ok en mokwongo ma tuono koro to gore e pinjego eko mag Afrika. Ka gisani wacho ni tuono ero mar Ebola mobiro ni en mano manyien ma bende pok oyud vaccine mare, pok oyud yath malong'o ma koro to inyalo neni oti godo e geng'o ne tuono.
Kata kamano wale mani Uganda pinyno ero mar Democratic Republic of Congo nyasaye mondo mi obed kodgi sama giselalo kanyo ji maromo 131 kendo dhano maingo 500 bende osenyiso ranyisi mar ni gin koda ka tuono. Mago emakele giko mar bedo kodi e chenro ni eki mar chuny wach mabede wang'iyo kanyo mago matimore kod kocha kendo wafuno gi achiel kachiel kaka gitimore mana kokalo kanyo wang' jowi mari mar Kala TV mede bana kete kanyo yudo wa kanyo bende bana nyalo yudo wa kanyo mbui maro mar Facebook amano Kala TV live kachiel kod kamano mar YouTube amano mar X kod kamano mar TikTok Kala TV tudri kod wakendo duchieng machielo mana kuom ng'uono mar Nyasaye. Nyinga en Brenda Genyo Nyasuba Nyanam wanere kendo duchieng machielo.